Machiegni e penj laktar ka wacho ni ngima en mwandu. Mabiro tayo chenro ni en Andruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. Seche mowacho ni ngima en mwandu, wang'iyo ngima mar gimoro amora manyalo bedo e dendi. Onyalo bedo kogno, onyalo bedo chokeni, onyalo bedo yie wich kata pien del. Onyalo bedo fuoni maiye. Kata kamano odiechieng' ma kawuono to waboketo maino e pien del. Kendo amor mokalo ni wendo wa kendo daktari osechopo e studio ka. Abor wake obonyisowa nyinge en wuod kanye. En laktar molony e weche mage kaeto wadonjo e twak achiel kachiel kok waketho kinde kata matin. Machiegni daktari e penj laktar. Kamano, an wendo kawuono to bok an wendo. Aparo ni ng'eny mosebedo ka nena kapuonjo weche mag tuoche mag pien. Ginyinga an Lucas Okumu. Okumu en ajuoga ma olony e tuoche mag pien, kogno, yie wich to kod dosruok mag pien. An wang'ora Homa Bay, osiptal maduong' mar Homa Bay Referral Hospital, kod osiptal ma Kisii miluongo ni Oasis Doctors Plaza. Mage kuonde manwang'ora. Erokamano. Erokamano ya Dr. Lucas Omor mokalo mar bedo kodi ang'e ni dich to iloso thuolo mondo mi bigo mbaka kod nyikwara monge ajuang'. Kawuono daher mondo wago mbaka kotenore kod chandruok mar pien del iluongo ni psoriasis. Psoriasis bende isewinjo chandruok ma kama, bende isewinjo tuo ma kama. Daktari biro nyisowa ni psoriasis en ang'o? Erokamano. Kawuono wadwa tuo miluongo ni psoriasis. Psoriasis kaka waluonge no ok en kaka indike. Indike mopogore. Kindike to ichako gi letter P. To mangiso ni P kuom josani waluongo ni P is silent. Koro waluongo ni psoriasis. Kaka ineno kondike malo kanyo no endo. Mano kaka waluongo tuoni. Tuoni en tuo mamako pien del, to ok en pien del kende, onyalo mako kuonde mamoko bende. To en tuo mabiro kaluwore gi roteke mag dendi makedo gi roteke mantiere pien. Kosekedo kodgi to gima timore ka en ni koro pien dongo mapiyo piyo moloyo kaka onego bed nodongo. Chutho pien onego bed ni kawo dwe achiel mondo kodongi apiny kuma ochakore manyaka malo kuma owuoke. Seche mowuok ok onego bed ni ineno ni owuok, nikech okawo ndalo monego bed nokawo. E tuo mar psoriasis ma wadwa wuoye kawuono, pien dongo piyo piyo, okawo seche to osedongo moa piny mochopo malo. Koro ei tuoni gima wathoro neno en kalagakla manitiere ewi pien. Kichiewo tiyudo kata ka niluoke gotieno kidhi nindo to kichiewo gokinyi tiyudo ka kalagakla osechako muonore kendo kamana kalagakla manigolo nyoro cha nitie. Koro en tuo ma waluongo ni psoriasis. To psoriasis omako pien del, onyalo mako pien del te, to nitiere psoriasis mopogore abro fuono gi bang'e, gintiere mopogore gi kaka gineno mondo mi wang'e maber ni opogore gi tuoche mamoko kendo magolo kalagakla. Ichako wachni kata ichako tuoni kiwacho ni rateke mag del goyre kod rateke mag pien. Ok ang'eyo ni rateke mag pien thoroga bedo e pien gi kidienje mane, nikech isepuonjowa okange mag pien. Rateke mag pien bedo ga e kidienje mane, to tije maduong' en ang'o? Rateke mag del wang'eyo ni nitiere del kendo ringe del duto te, tije en kedo kod tuoche kata midhusi manyalo bedo e pien del. Kanye ma koro wagike ni rateke mag del gore kod rateke mag pien? Koro rateke mag pien nitie e pien, to pien wanyalo wacho no poge diriyo ne joma kawaida, to ka koro awuoyo gi nyithi skul matimo samoro medicine kata jok ma nyithi skul madwaro ni mondo ng'e matut, anyalo wacho ne ni opoge didek no. Koro malo mogik kendo anyalo chako wacho ni opog kendo ding'wen. But koro ok adwa donjo matut ahinya nikech ok adwa ni mondo abag we twak. Roteke mag del bedo e diere nitiere malo, nitiere piny, nitiere diere, nitiere piny kama bor nitie. Koro diere ka ema ng'eny gik moko nitiere, gima waluongo ni nerve endings kama leche mag remo ringe gi gik makamago nitiere diere kanyo. Koro kanyo kama roteke bende nitiere, mag pien bende nitie. Nitiere kod tijgi. Gine ma waluongo ni defense mokwongo mar pien. Gine ma kadipo ni gimoro obire pien dendi to nyaka giked go. Koro kanye kama gibede. Koro nitiere ging'eny, ok en achiel, gin types mopogore kaluwore gi tich monego bed ni gitiyo. Koro nekech pien en gima dongo, roteke ge goeko be nyaka bed ni dongo kode, to nego bed ni konye mondo mi kata pien omakre maber. Ndalo moko kana puonjo kana nawacho ni pien
oriw mana kaka koro block iriwo sama ng'ato gedo nitiere gi simiti mariwogi koro cells mag pien go be nitiere kaka oriw koro seche ma roteke go onego bed ni idho ka dipo ni nitiere tabu moro amora manyiso ni koro pien lweny cha e kind roteke ariyogi nyalo miyo koro pien kar mondo odong e yo mowinjore koro odongo ng'wech nikech koro onge gima kontrole koro odongo mapiyo piyo to kodongo mapiyo piyo mano koro bedo tuo koro ok en gima kawaida. Ilere maber mokalo psoriasis seche ma koro pien dongo ng'wech e seche moingo kako onego bed no dongo pien kaber to onego bed ni kawo dwe achiel koka pien manyien bedo e pien dendi to bende daktari pimonwa ga ni seche ma mogik cha wuok bende ok onego bed ni winjo ok onego bed ni ng'eyo mak mana ni ma ato en seche tineno ka osedongo ok ang'eyo ni nyalo mako pien duto te ma muona pien del duto te koso obiro e patches koso koro kanye mwabro ng'eyo ni wantiere kod kidienje mopogore opogore mag psoriasis ka gin kidienje mage to pogruok e kidienje gi gin ang'o gini. Erokamano. Wan kod kidienje mopogore opogore mag psoriasis ok gite mamako del te. Nitiere moko mamako mana areas mamoko to nying gi bedo kaluwore gi kama gimako. Koro anyalo chiwo kuom ranyisi picha ma waneno kae. Ma waluongo ni scalp psoriasis. En psoriasis mar wich. King'iye inyalo paro ni en tuo ma ng'eny jotero luongo ni dandruff mamako wich nikech en bogolo kalagakla mana kaka dandruff golo kalagakla pogruok mare biro bedo kanye ng'ama nigi dandruff ma kawaida ok bi wuok e tie hairline tie yie wiye to matineno kokadho tie wiye mobiro nyaka pien ma kawaida mano koro ng'iso ni koro wadiri gi scalp psoriasis to kane en dandruff ma kawaida to no ok idhi nene e pien ku en odong' mana malo kama yier nitiere kende koro mano koro waluongo ni scalp psoriasis wantiere gi machielo ma waluongo ni plaque psoriasis en ma ong'eny moloyo psoriasis te plaque psoriasis iluongo ni plaque nikech ogolo kalagakla madongo to kalagakla go kuonde mawuoke wawacho ni gintiere gi gima waluongo ni well defined borders tiende nang'o kama kalagakla no gike en otong'o maneno maber tong' maneno ineno ni ka nitiere tabu to ka onge tabu nitiere tuoche mag pien ma ok nyal neno ni to gik kanye to koro ineno ka mogike maber ayanga to koro iyudo ka koro kalagakla cha obiwore kanyo to en kalagakla minyalo pudho e yo mayot inyalo pudhe iweya mipudhe to koro kipudhe kendo nitiere gik moko mibiro neno iye kanyo ma kendo chak ng'isi ni ma adil gi tuo mar psoriasis ma ok en tuo moro amora. Ma wan gi kidienje ariyogo mag psoriasis pod wantiere kod gimoko wantiere gima waluongo ni gutate psoriasis en owuok mathindo thindo mana kaka kalanga wuok to koro en pogruok ne gi kalanga en ochako golo kalagakla ne pek to giwuok mathindo thindo kuonde mang'eny to kendo nyalo wuok e del te wantiere gi machielo ma waluongo ni erythrodermic tiende ni en unyalo wuok e dendi te onyalo bedo ni en achiel kuom kidienje masewuoka to koro ka ok othiedhe to medo bedo marach ma koro omak dendi te to eto kendo koro kochopo e stage ma koro waluongo ni erythrodermic thieth mare koro en e ward en ok obi thiedhi oko nyaka rwaki e ward koka thiedh nikech sechego ichalo ng'ama onge gi pien dende nikech pien del koro ok nyal control temperature ok onyal control pi kaka wuok e dendi koro nyaka ibed e ward. Wantiere gi machielo ma waluongo ni pustular psoriasis en be entie to en kendo koro king'iye from the word pustula mangiso ni entiere gi tutu ochalo ka gima entiere gi tutu to ok en tutu mano ma koro waluongo ni sterile kigolo gima chalo tutu no endo to dhi opim onge bakteria moro amora miyudo iye kanyo koro en othoro mako tielo itielo piny to gi lwedo mane kama pustula ng'enyne mako wantiere kod machielo ma waluongo ni psoriatic arthritis en koro ochope okang' ma koro omako joints mag lwedo sana joints mathindo thindo mag lwedo ema ng'enyne othoro mako iyudo ka koro ne en gi plaque magolo kalagakla madongo dongo cha koro obudho ma koro odhi odonjo nyaka joints mag lwedo mathindo thindo koro iyudo ka ng'ato nitie lwetene koro moko to gi kuot ma koro ok ginyal dolore mana kaka ng'ama nigi arthritis mar chong bedo to koro mago to koro nitiere lwetene to gigolo kalagakla.
wantiere gi nail psoriasis. Nail psoriasis en koro mako kogno. Mano psoriasis mamako kogno. Ka okitang' inyalo paro ni en fungus mar kogno. Nikech en bende owuok e buo kogno to othulo kogno to koro king'iye kama tineno ka gima mogo moko nitiere e tie kogno kanyo. Mano be wantiere godo. Koro mago psoriasis ma watemo thoro neno mang'eny. Wantiere kod mamoko nyaka ma waluongo ni napkin psoriasis. Dhoni tinde napkin onge, ji tiyo gi diaper. But nitiere moko mawuok e line no kaka koro diaper bet no endo. To giwuok kuom nyithindo matindo. Koro manyiso ni psoriasis en tuo manyalo mako ng'ata chakre nyithindo matindo nyaka joma dongo. Koro mane paro madwaro mondo wabed godo wate ka pod wadhi medo fuono matut e wach psoriasis. Chandruok mar psoriasis ni Dr. Lucas wang'eny marom nade ngima mag Kaluoka? Anyalo wacho ni en tie moromo, ok anyalo wacho ni ong'eny ahinya, to gima anyalo wacho ni juma ok nyalo rumo kapok iyudo jatuo ng'at mantiere gi tuo mar psoriasis. To ng'eny ne yudo ni pok ofweny ni en psoriasis, ng'eny gi yudo ka biro iri kose chamo yath mar fungus higni mang'eny to ok obed kod pogruok. Nikech ng'eny ne odwa chalo gi tabu mar siling. King'iye ng'ato nyalo paro ni en siling, to ok en tuo ma kata juoke mang'eny ma kolony e tuoche mag pien ok yot mondo mi ofwenye. Mana ka ine lony mar pien eka yot mondo mi wafwenye. Wato en kawaida wanyalo ng'eyo mayot kata ka ok watimo gimoro amora, test moro amora ka nene gi wang'a taseng'eyo. Abro ywa pien cha oko, to ka ase ywa pien no oko to nitiere gik mabro neno kanyo taseng'eyo ni ma en. Yiena mondo mi aduoki chien mana kiyiena nikech kidienje duto te mag psoriasis gi common factor kata mwanyalo wacho ni nitiere kuom gite en kalagakla. En mani koro kuonde momake mopogore. Wanyalo bedo scalp makoro mako wiyi mokalo nyaka mobiro nyaka e lenda wang'i. Wanyalo bedo mane wawacho makoro nyalo mako joints cha, to gima duong' ka en kalagakla. Kalagakla nyalo biro madongo dongo kata matindo tindo. Kalagakla ni seche ma pien dongo nikech wacho no dongo piyo e seche odongo mokal. Seche modongo mokal olokore e point mane makoro look kite mobedi kaka kalagakla nikech pien del kaka wang'eyo ok onego bed ni en raf, ok onego bed ni tek kaka kalagakla. To kute makele ni odhi loko pien del gi kar kanye mochal kama mobed maduong' moro minyalo pudho kaka ni wacho cha ming'i. Erokamano. Kalagakla bro neno mana e pien mamalo mogik. Nikech pile ahero wacho gini sasa mane e studio ka. Ere gimomiyo taulo lil. Gimomiyo taulo lil en ni seche miluokori pien mamalo cha ema koro iyweyo oko. Ok en chilo. En pien mamalo cha ema wanyore nikech onego bed no owanyore mayom ma ok iwinjre moro amora to ok iwinj pek moro amora. Nikech sama iluokori pien nyaka bed mayom, koro kiywe gi taulo to le mamalo cha nyaka wuogi. Seche ma intiere kod tuo mar psoriasis, ang'o matimore? Nikech pien dongo piyo piyo. Mangiso ni koro kalagakla cha dhi biwore kacha cha. Nikech speed cha ni malo moloyo. Koro ok onyal bedo ni en gima ok ine. Koro en gima nyaka obed malo kanyo inene kolokore rachar. Nikech en dead skin moluore. En pien motho. Koro oluore. Koro mane kaka koro wang'eye nikech speed no endo. Kato gima nawacho ni kama entiere yudo ka nitiere boda maneno maler e kind pien mangima to gi pien kama ni psoriasis nitie. Wabro bedo kod picha kaka wamedo sudo manyiso boda no kaka chal waneno kidienje mopogore mag psoriasis ka gima daher mondo mi apenj Dr. Lucas ni to bende en ga gima nyalore ng'ata achiel bedo kod kidienje mopogore mag psoriasis kuom ranyisi intiere kod scalp, intiere kod mama ko joints, intiere kod mawuok e del matindo tindo moko tok nen maber ahinya kata kamano bende en gima nyalore ni ng'ato bed kod kidienje mopogore mag psoriasis. Mano nyalore, mana kaka nanyisi kaka nitie ng'ato ma inyalo bedo ni intiere gi plaque psoriasis, ok othiedhe idhi bedo nyaka gi psoriatic arthritis makoro mako joints gi matindo tindo. Inyalo bedo ni intiere kod plaque psoriasis kata pustular psoriasis to ne kich ok othiedhi e wang' sa odhi molokore mobed erythrodemic. To erythrodemic emana wawacho ni ichalo ng'ama koro pien dende te oridhore. En kendo ok bende no kalagakla ahinya but pien del
ochalo ng'ama pien dende oridhore oko te. Koro egin koro en nyako bede ward. Nikech koro wanyalo wacho ni en complication mane nitiere chakoro bedo marach moloyo egin koro ichope okang' ma koro intiere koro nyaka iyud thieth e ward. Omake kanyo. Waduogo bang' thuolo machuok wang'iyo kuonde kata parts mag pien del ma thoro bedo kod psoriasis. Koso nyalo mako del duto te kamora mora. Okang'iyo daktari biro pimonwa, kik idhi mabor, kik isudi. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Wach ne nitie, wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, Manera Mugi TV. Mangoya wa won sivya machunga endara kae madhano kalo te yawa. In mani loro rigi ginya HDA or nyara meja cha na ngano mogoko. Chakucha, please don't talk when your husband is talking. Gweno to ichao gwang. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba nayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404#. Wabed jomalere ngimawa, kawarito ler mar pachwa, timbewa kod winjruok gi Nyasaye. You can see, you can paint. Kawadhialo dwe mar Pathfinders, waiko ni nyasi makende sabato ka sabato. Oh, we are the Pathfinders strong. Kokalo kuom wende mamit kod wach maler kendo maber mar Nyasaye kwa kuom jokwath mowal. Waduto walu Ruoth Nyasaye gi chunywa duto. Let us follow him with all our heart. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Let's all sing and march. Ere kaka intie gi Simba?
Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ne wacho kata ni seche mwacho ni ngima en mwandu en ngima mar dendi duto te onyalo bedo yie wich onyalo bedo kogno onyalo bedo choke kamora mora kawuono waketo maino e pien del kendo wang'iyo psoriasis owacho ni wakata ni en seche makoro pien del dongo mapiyo piyo e seche nitiere chandruok e pien del ka chandruok ni akanye karateke mag del gore kod rateke mag pien del opimonwa pogruok mantiere kind rateke ariyo gi kachiel kod tije gi gimomiyo onyalo bedo kod chandruok. Daktari ni wang'iyo kata kideje mopogore opogore mag del ma bende chandruok ni nyalo bede kata ma othoro mako kanye madaher mondo mi wachak godo. Erokamano. Kuom psoriasis mang'eny kabisa ma wantiego en mana kuongo luongo ni plaque psoriasis chande mana wacho ni wuok ma inyalo neno tong' maber gi pien kama gi pien mangima. Koro ng'eny ne othoro mako kumbo ibiro yudo ni en okumbo kuondege kata onyalo bedo ni entiere e ng'eyi gi piny kabisa eminyalo yudo ni ng'eny gi thoro wuoke. Iyudo ka gin kuonde moko ma ka ng'ato kuongo nene kalagakla go to bineno ka ok chand pache ahinya nikech ok gin kuonde ma ji thoro neno gi wang' mana kopo ni koro chako wuok kuonde mamoko kaka koro wacho ni owuok e kor badi kata owuok e lenda wang'i kuonde ma ji neno koka koro yudo ni gichako chando ji to ng'eny ne mage kuonde ma gikuongo wuoke to ji ok dhi e thieth ka giparo ni en mana gik moko ma kawaida samoro paro kata ni tich moro notiyo matek okumbo ni samoro koro mage kuonde ma githoro wuoke to psoriasis mako del kamoro mak mana lak kuonde modong' ma wang' neno onyalo mako lake ma ok onyal mako kogno omako pien del omako te wich bomako koro mano gima dwaro ni mondo wang'e to onyalo wuok kuondgo te kata onyalo wuok e wiyi kende onyalo wuok e badi kende onyalo wuok kata mana e iyi kende samoro en kata mana achiel kende mobawore maduong' koro mano en psoriasis. Once ni osewuok ni en psoriasis to onego bed ni chako kawo ne okang' chon kapok omedo landore modhiye okang' machielo makoro chuni ni nyaka ibed e ward. Thoth tuoche waneno ga kod ranyisi. Psoriasis odiochieng' ma kawuono gima wagodo en kalagakla ma bende neno e pien del ma bende nyalo mako kamoro amora mak mana laka. Kalagakla gi king'iyo gi iboneno ni ma ato ok en kaka ne pien denda chal entiere kod gimoro machalo kalagakla. Kopogore kod mano biro kod ranyisi mamoko kuom ranyisi bendo ilo kapo nono ni inyalo gole kaka ni wacho cha kigole to ochal nade pien del kama owuoke no oweyo ka chal nade lernwa matut kotenore kod ranyisi mag psoriasis. Erokamano psoriasis ok il mowuok ma kawaida plaque psoriasis magolo kalagakla mobiworego ilo moro amora miwinjo kanyo onge rem moro amora miwinjo kanyo onge to ka en mar arthritis psoriatic arthritis ibiro bedo gi rem e joints mag lweti ka en mawuok e wich ibiro winjo ka wiyi ili kaluwore gi yier manitiere wiyi kalagakla mawuok e del ywae oko tibiro neno ka kama kalagakla no wuoke chalo ng'ama nochuoge sindan ugolo remo moko matindo tindo dalili ma waluongo ni hospit sign iparo ni ng'ato no ochuoi gi pino moro koro yudo ka gin kuonde moko mathiso thiso machalo ka gima ng'ato ne chuoi gi pino kamae koro mano kineno to mano kende dalili ma oromo ng'isi ni mano tuo mar psoriasis. Kalagakla mawuok ma kawaida kata wach ni samoro ng'ato nodhi obede chieng' mang'eny to kalagakla wuok kata mana e lenda wang'e ok ibi yudo ka wuok gi gigo to be ok gibed ga kalagakla mapek lakini ma wawacho ni kuom tuo ma wawuoye ni kalagakla no wuok kalagakla mapek ok en kalagakla mayot. Gin kalagakla mapek kato bende pimonwa kata ni to kidienje mamoko mag psoriasis nikech naneno ka gin kidienje mopogore opogore moko kaka mani wacho ni biro kuom nying mar pulse ma bende ok en pustula kaka mano bende biro kod ranyisi mage kapok wabiro e pichani. Pustula en owuok okuot boch ni kaka kabirwa matindo tindo but onyalo wuok e dendi te but ng'enyne kuonde mothoro wuoke en i lwedo
kod tielo piny magi kuonde ma en owuoke pustular psoriasis. Kaito kwa ng'iyo mar pien mar kogno nikech gin kidenye mang'eny mag psoriasis mak mana lakende moko nyal mako ka wachako kod wich ibiro neno ka wiyi opogore ibiro neno ka gima intiere kod dandruff to gin dandruff nikech ibiro neno ka omol nyaka e lenda wang'i mano ranyisi ni nyalo bedo kod psoriasis ka ponono ni en mar arthritis mani wacho cha tibiro neno joints tibiro winjo rem e joints ahinya mag lwete ni mano bende en ranyisi ni nyalo bedo kod psoriasis iwacho kacha ni bende ka ponono ni en mar ni dongi ni pustular bende obiro biro ka rapia biro matindo tindo mantiere gimokuodo oneno ka gima en tutu to ken tutu mano bende en ranyisi mar psoriasis ka ponono ni omako kogno ibiro neno ka kogno chal kaka machalo ni daktari kogno biro bedo kaka machalo king'iyo kogno ne wan gi gik moko ka ineno line maneno ni mano ranyisi achiel ineno ka lines maneno ka giringo iluongo ni longitudinal ka giringo kama kasto kichaki ng'iyo kogno makane iyudo ka entiere gi gik moko machalo ka gima donjo iye ochalo ka gima otuche gi pino en be koro mano be dalili machielo mar psoriasis en onyalo nyiso kata ni psoriasis nitiere kamoro e del to ranyisi mare be neno e kogno koro mamako kogno mako wacho ni ma koro psoriasis mar kogno en koro kaka koro wuok kane ineno ka koro ka ineno ka othora char to ineno ka koro king'iye mos to opek en e bwo kogno en e kind pien gi kogno to wuok mapek Kidieny machielo mar psoriasis mabende ne wamulo ne wang'iyo kacha weche mag moko kata odwa chalre te gina kalagakla mabende kimulo kama ato nyalo wuok manyiso ni mano en chandruok mar psoriasis. Daktari pimna ni ka ng'ato biro ni kod ranyisi gi thoth ni timo diagnosis nang'o ibo ng'e ibo kawo history kusontiere test moko mibo timo mondo mi confirm ni main psoriasis nikech kotenore kod ranyisi gi be nitiere tuoche mamoko mag pien del manyalo bende biro kodwa chalo kamano. Erokamano kuom penjono. Mondo mi wang'e ni ng'ato nigi tuo psoriasis mpaka nyaka wago minyisa kaka iwinjo to an be nitiere penjo ma biro penji mondo mi omiya thuolo mar ng'eyo ni to en psoriasis koso en tuo mopogore. Wanyalo paro ni ka opogore gi psoriasis tuoche mage kendo manyalo bedo ni golo kalagakla. Inyalo bedo ni bede chieng' owang'i kalagakla wuok e lenda wang'i. Inyalo bedo ni intiere gi gima waluongo ni seborrheic dermatitis. Seborrheic en fungus mokikore gi bacteria en be en gi areas mowuoke ok onyal wuok e lwedo kaka koro ma wuok e lwedo ni be ok onyal biro area mar okumbo kuondegi. Dandruff ma kawaida kaka nasewacho mokwongo cha en entiere mana e wich kuma yier nitie ok bi yude e lenda wang'i. Koro mage kaka wang'iyo. Koro kasego kod mbaka e klinik gima nyalo timo mayot anyalo ywayo kalagakla no oko tang'iyo gima nawacho cha kadiponi kamodong'no neno ka gima otuchi gi pino. To gima chielo manyalo timo ka wan e klinik kama wan e kodino anyalo timo ne gima waluongo ni dermoscopy. Dermoscopy nitiere mashin moro matin ma waluongo ni dermoscope. Wakete wi pien to wang'iye odwa chalo microscope ikete wi pien to koro en ong'isowa nyaka tut mar pien gi gima timore gi iye kuno. Mano biro konyowa. Kowa wuok kanyo to gima chiel ma wanyalo timo en gima waluongo ni skin biopsy. Skin biopsy tiende nang'o? Wagolo pien matin waketo kata waore laboratory waoro ne pathologist mondo mi o confirm nwa ni to gino en psoriasis ma wawuoye koso ok en psoriasis. Ma diagnosis nitiere gik mang'eny mokalo go mbaka gi jatuo ing'eyo ni gini nochako kar kanye dibede ni olandore to kapo ni en kidieny ariyo kata adek mar psoriasis kuom ng'at achiel bende ibiro fwenyo kar mbaka kachiel kod observation seche ma ing'iyo jatuo kaeto iwacho ni bende inyalo ng'iyo gi kama intiere tifwenyo ni ma en type mane mar psoriasis kaeto iwacho kata weche mag skin biopsy kachiel kod penjo mamoko. Daktari daher mondo mi ilernwa ni psoriasis ni onyalo landore kuom ranyisi ka ng'ato nitiere kode to moso ng'at machielo. Ka ng'ato nitiere kode to obedo machiegni kata ma pien dende orere gi ng'ato machielo onyalo landore kamano. Erokamano. Psoriasis ok en tuo malandore kuom mulo ng'ato but wantiere gima waluongo ni genetical predisposition. Tiende nang'o? Nitiere anyuola ma iyudo ka gin gi
yot mondo mi gibed gi psoriasis. Kiyudo ng'at achiel gi psoriasis e family no, yot kabisa mondo mi ng'at machielo chak yud gi tuo no e family no. Kwan atamalo chiegni 20 gi wiye iyudo ka mar psoriasis iyudo ni gin jok mawuok e family achiel. Manyiso ni nitiere tudruok ei anyuola maru. Koro mane gima nyalo wacho maduong' kuom gini. To landruok moro ni kamaki kata ni kamuli to adhi yude, mano to onge. Pimna daktari, psoriasis, kapono ni ng'ato nitiere kode, thuolo chalga nade ni intiere kod kidieny achiel tinyalo yudo kidieny machielo, kata ni kod nyalo bedo kod multiple? Mano to koro luwore ni ikawo okang' mar thieth sama rom nade. Kidhi chon to ok inyal dhi michope kidienje mamoko go. To ka ok ikawo okang' chon, tinyalo pok ichope kidienje mamoko machalo kaka machuno ni nyaka koro rwaki e ward. Wadonje complications kaka makoro rwako ng'ate e ward. Complications thoro bedo mage mag psoriasis moko thiedhi e wang' sa. Ma ok thiedhi e wang' sa bro goli stage mokwongo nyaka stage mar erythrodermic makoro iketi e ward. To kanyo wantiere gi tabu mang'eny. Seche ma pien osebedo ni ok nyal control liet, ok nyal control temperature e yo moro amora, in gi tabu maduong' moloyo, nikech inyalo bedo nyaka gi tabu mar nyarogono, nikech seche ma pien ok en smooth, nitiere bacteria mabro dongo kanyo, to bacteria no golo toxins moko madhi to kelo tabu kendo e nyarogono. Kosekelo tabu e nyarogono, ichaki bedo kendo gi tabu mar nyarogono kendo e wi ang'o? E wi psoriasis nini. Koro mago koro waluongo ni complications mabiro nikech gichecha nok othiedhe wang' sa. Erythrodermic ne bro miyo tielo gi nigi kuot nikech ok nyalo control. Wamake kanyo nikech kanyo adwa ni pim ne nyikora mogi ajwang' complications, chandruoge, tuoche maluwore nikech psoriasis. No chakore mana matin, ineno kaka lagakla nitiere kate badi, nitiere kate tiende, nitiere kate dier ng'eyi, to onge gimitime. Osudo mos chopo kama koro odhi modonje kidieny machielo makoro irwaki e wuon nikech skin kata pien del ok nyal konyi e yo moro amora kaka weche mag controlling liet kata ng'ich. Kapo nono ni ichopo kanyo, midhier ni mage, mag nyiroke, kaka daktari wacho nwa katielo makuot kotendre kod wechegi, kakoro ang'o mwatimore kobet nang'o, waka uyo kwa duogo to kanyo mwachako godo, to bende gi thieth. Kapo nono thiedhe, bendo nyalo duogo kendo. Ere kaka nyalo ritori dala mondo mi kik ibed kod psoriasis, kik isud nyakora mogi ajwang' kata matin. Unbeatable deals, Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jig regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Kuom thuolo moheyo higni 20 sani, Direct Line osebedo kaka jachiwo okumba makare ne geche mating'o jowuoth mong'ere ni PSVs. E kor dwe mar 9 higani, ne watimo chudo mar omenda maromo 1.5 bilion ne jogo manoyudo lal moro amora to ni kod okumba marwa. Mondo iyud okumba mar nyamburko mari sani, los kod agent mari kata limo ofis marwa mantie machiegni kodi kata watole namba mar 0711 030 000. With the Direct Line assurance, every day is sure. Pare Royal Credit, magi jokanyo mani kod pok mathoth e Direct Line osewuok mareno ni Direct Line odhi nyime kaka jachiwo okumba mar nyamburko mating'o jowuoth ma otele kinde duto. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala
riziki yake Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Wabed jomalere ngimawa, ka warito ler mar pachwa, timbewa kod winjruok gi Nyasaye. You can see, you can paint. Ka wadhialo dwe mar Pathfinders, waiko ni nyasi makende sabato ka sabato. Oh, we are the Pathfinders strong. Kokalo kuom wende mamit kod wach maler kendo maber mar Nyasaye kwa kuom jokwath mowal. Waduto walu Ruoth Nyasaye gi chunywa duto. Let us follow him with all our heart. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Let's all sing and march. Doli ni jaber ahinya mana kawaya. Ma en mana Doli, ok en pari? Dawe, nikech ochal kode, ma en pari dal. Rajiv omako osiep gi nyako moro machielo. Singri na tiwachna adier. Gik manyako ni wacho kae gin adier. Waya en adier. No kaero pari kae anahero ng'at machielo. In the last general election, I endeavored to pass this message. Unfortunately, it fell on deaf ears and was lost in the noise of insults, character assassinations, myths and stories of dynasties and hustlers. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta onyiso jo Kenya ni kik yuaga ng'e kuom weyo Raila e yiero mokalo. We were supposed to pay in July 2,730,000,000, 2.73 billion. That money delayed from Treasury, and by the time it came like 2 days after they issued the strike notice, and that money has since been paid. Sirkal manyo yore mag tieko achiedh nade mokwako chenro mag somo e mbalariany. Pur mar keyo pi e puothe kowuok e yewni, loko sigand gweng' makaler, kendo duoko chien chiemb kony ne jopiny. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Psoriasis mane twak mwatere godo kod Dr. Lucas e studio wa Makisumo ka en chanduk mar pien del. Thothne obiro kaka ranyisi mag kalagakla e pien del, tiende niya pien del odongo mapiyo piyo e seche ma ok owinjore godo nikech rateke mag pien del gore kod rateke mag del. Koko thiedhe koko ng'e seche makare. Daktari nwang'o complications kanya madwani mondo mi wachako godo. Erokamano. Mana kaka nawawacho kapok wadhi yweyo, gimoro amora kochakore to nego bed ni kaone okang'. Ka ok ikaone okang' to biro wuok kama entiere no mobed marach moloyo. To mano gima ok dewa gombe nikech seche mosebedo marach moloyo thieth mar bedo matek. To ka thieth bedo matek manyiso ni en gima nyalo negi. Mano gima dwaro ni mondo wawinjre maber. Onge tuo ma ok nyal nego ng'ato ka ok okaone okang'. Kikaone okang' tiyudo konyruok, to ka ok ikaone okang' to nyalo dhi kodi modhi monegi. Dawa wacho ni wantiere gi inyalo bedo gi plaque psoriasis, owuok e pien kata mane kor badi kama, to iweye modhi monyuolore momedo landore, modhi obedo koro gi arthritis, kowuok kanyo ochako dhi obedo koro erythrodemic, manyiso ni pien dendi te koro ridhore. Seche ma pien dendi oseridhore, ichalo ng'ama nitiere gi gima waluongo ni organ failure, nikech pien owuon en organ. Ichalo ng'ama usewinjo ng'at miwacho ni nyarogno ofail koro ok ti, pien be bedo gi tabuno. Ka pien osefail ni koro ok ti, manyiso ni tije te mana pien onego bed ni timo ok nyal timore. Tich pien maduong' moloyo
mon nego bed neno pien kineno to nego bed ni neno ni ng'ato ber kata ng'ato rateng kata ng'ato dichol mano gima dhi bedo maonge ka mano osebedo maonge manyiso ni temperature ok nyal geng'o in koro koyo ng'ichni sate kata chieng' rieny to in koyo ng'ichni nikech pien cha ok nyal tiyo tije seche ma pien cha ok nyal tiyo tije nyiso nang'o ok nyal control kata mana kaka pi wuok e pien kadhi oko koro manyiso ni pigno owuok throughout onge gima nyalo control seche ma pig cha wuok through ang'o madhi timore manyiso ni volume kata ng'eny mar pi e dendi dhi dok piny seche mosedok piny gima wadhi neno kanyo gima dhi kuongo bedo gi tabu kuom en nyarogno to nyarogno kosebedo gi tabu nyaka ibed gi tielo makuot idhi yudo kata koro kata mana face ni kama koro kuot mano koro isechako bedo gi tabu ma koro bedo matek gima chielo minyalo bedo godo inyalo bedo gi gima luongo ni secondary bacterial infection matiende ni kudni mar bakteria nyalo chak donjo e wi pien kanyo nikech gima geng'o gi koro onge koro inyalo chako bedo kendo gi tutu koro ibedo gi gima luongo ni sepsis to sepsis no onyalo bedo mang'eny ma koro dhi odonje remo ma koro idhi e koma kidhi e koma manyiso ni nyaka koro ibed e osiptal kata mana e ICU to mano ing'e ni stage ma ka intie to ngimani ni e kinda kuro ga sumbi seche ma koro nyiroke osebedo gi chandruok tiende ni dhi kuot tiende ni chilo ok nyal wuok e del seche ma chilo ok nyal wuok e del idhi bedo kod sepsis kaka ne wawacho cha seche ma mano timore idhi yudo ni koro nyaka itim dialysis seche ma koro itimo dialysis seche mag thieth ochako idho malo mamoro nyalo bedo matek kotenore kod gi piny Kenya ma wantiere gi lak seche gi Dr. Lucas bende tuo wani intiere kod thieth erokamano gima dwaro ni mondo wang'e kuom tuo mar psoriasis nawacho ni en tuo ma roteke kedo roteke mag del gi roteke man e pien waluongo ni autoimmune gi dho jongere autoimmune tuoche mag waluongo ni autoimmune gin gik madwaro thieth e ngimani duto kama oyude no onego bed ni bet e thieth e ngimani duto manyiso nang'o onge okang' mibiro bede ma ok iti gi yath ka oseyudi gi tuo mar psoriasis onyalo dok chien mibed maonge e thieth but kineno sasa mineno kochako wuok to nyaka ichak ichom thieth tere to ng'enyne iyudo ka gin jok ma okete thieth ndalo duto te luwore gi sama ibire gi okang' ma entie ka ibiro gi achiel moro momako kata mana kor badi ka kende wanyalo mana mi yath miwiro to dhi to tieke ma pien makanyo dong maber to koro nyaka wapuonji ni koro nyaka ibed ng'ama ni ibedo chonjo ibedo alert ni kineno moro amora kendo kochako wuok kamoro to nyaka idhi iyud thieth e wang' sa ka mari ochopo e okang' ma koro nyaka ichak tiyo gi yedhe ma waluongo ni immunosuppressants yedhe ma kweyo roteke mag del mano koro nyaka ibed e thieth throughout maonge kama wabiro chungie e thieth to thieth mar yedhe mimuonyo be gin thieth moko ma bang' dweche adek ka dweche adek nyaka wang'i kaka nyarogono tiyo nyaka wang'i kaka chuny tiyo nikech yedhe ka gin be gin kod tabu e gik ma wawacho gieki ma ka ok wang'iyo gigi gin giwegi ginyalo ketho nyarogno ginyalo ketho chuny koro bang' dweche adek ka dweche adek nyaka wapima wane ni chuny tiyo maber koka wamedo miye yath nitiere okang' manyalo chopo ma koro wagolie dos mamalo mano wakete cha kaluwore gi kaka idhi gi thieth ka thieth odhi kodi maber wanyalo golie dos mamalo waketie dos mapiny lakini yath to ok wagolie mano kidienje mag thieth kwa dhi nyime weche mag thieth daktari ne wang'iyo kacha yore mopogore opogore mag psoriasis ne wayudo kacha ni samoro nyalo bedo kode mochop kama koro chopo e arthritis arthritis nitiere kod yedhe ge psoriasis bende iwachonwa nitiere kod yedhe ge yedhe ma idhi muony ndalo duto te mag ngimani nitiere yedhe moko ma bende kotenore kod chenro mag penj laktar nopuonjwa ni ginyalo kedo gin giwegi gin yedhe gi ere kaka ibro neno ni jatuo ni mantiere kod psoriasis mosedhi anya mobedo nyaka arthritis ma muonyo yedhe arthritis to muonyo yedhe psoriasis okobedo kod tudruok kata tuomruok mag yedhe e del manyalo kelo ne midhiero mamoko erokamano thieth iyudo ni arthritis moko be nitiere sani ma iyudo ka yedhe ma watiyo godo e psoriasis itiyo godo kendo nyaka e arthritis to okang' ma kama kochopo jatuo koro ok en mari kendi kaka daktari mar tuoche mag pien mane kama koro
oyieni ni mondo koro igwel daktari mong'eyo tuoche mag arthritis mondo ubed piny mondo wachi jatuo ni wadwa thiedhe gi yo mane, en gi arthritis, en gi psoriasis, wadwa thiedhe gi yo mane. Koro in igolo pachi, en bugolo pache, koro riwo paro koku thiedho jatuo. Jatuo koro ok bed mari ni mar dermatologist. Kato kapo ni ochako dhi e tuoche mamoko kaka mag nyiroke, imanyo daktari ma deal gi line no, tuwuoyo tung'eyo kumochomo. Adwani wadhiane psoriasis modhi ahinya mopwalo pien del makoro pien del onge kaka ne wacho chani moridhore makoro pien del onge. Eto thieth ne chal nade? Erokamano. Ng'ama nigi tabu bilano chalo ng'at ma nigi gima waluongo ni burns more than 90%. Mangiso ni kwan atamalo mar dende chalo mowang'. Ithiedhe mana kaka ng'at man gi tabu mar del mowang'. Namba achiel ng'ani nyaka wamed pi. Nikech ok onyal control pi, nyaka wa control, nyaka wamede pi. To i pi ka ok en pi mimeda meda. Nitiere gima waluongo ni electrolytes ma nyaka wang'i kaka ringe dende dhano. Koro nyaka wa balance gigi. Mano okang' mokwongo nikech en ema ka ok obedo control mokwongo to jatuo ni dhi wewa kapok washughulika gi wach pien. Koro okwongo neno ni gigo nie wang'e. Electrolytes mag dende go nitiere wang'e. Ka gisebede wang'e to koro pien koro ibe ichak ithiedho wa make sure ni onge infection moro amora mochako donjo e wiye ka madhi medo kelonwa tabu kendo. To mondo me watim mano mangiso ni nitiere modhi kata yedhe manyaka jatuo ni wir madhi konye be mondo pi kik med wuok to at the same time dhi konye mondo mi bacteria kik donj kanyo kik bed kanyo. Koro jatuo ma kamano ing'eni mano jatuo ma nyaka bede e ward ma ok tin ne jumbe ariyo nikech mondo mi pien wachako yudo ka pien dongo ma koro nyalo chako control jaka wakawo jumbe ariyo ka tin. Koro mane kaka koro wa manage jatuo bila niendi. Koro ok en ni koro thieth mar pien aching' psoriasis cha wabro miye to pien ka be nyaka koro wadil godo mondo mi obed no nyalo control temperature to electrolytes ka be waseloso. Mano koro jatuo no wanyalo konyo. To bende nitiere thuolo ni pien ni bro dongo kaka ne en chon cha modong mobed makare to seche onyalore bang' thuolo marom nade? Dongo maber kabisa. Ka iyudo thieth malong'o to dwe achiel gi nus onego bed ni pien dendi oseduogo. Nikech ka watimo ni gimoro amora midwaro ma koyo ok nyal hinyi to electrolytes ka be inyalo balance maber, nyarok itiyo maber to onego bed ni dwe achiel gi nus pien dendi oseduogo. Pien del nyalo duogo mano kendo koro nyalo chiwo geno nikech seche ma koro nosedhi mowalo pien del duto te to thieth nitiere ka pien del nyalo duogo nyalo bet maber mokalo. Gima ok ang'eyo Dr. Lucas ni seche ma pien del oduogo ma koro moro cha owuok e room extreme ok ang'eyo ka kidieny machielo kendo mar psoriasis nyalo chako mako ng'ato. Thieth mar psoriasis nyaka dhi nyime ma en thieth ma ok we. Kata ka intiere ICU thieth mar psoriasis to nyaka dhi mbele. Kata ka koro bro chuno ni yedhe go irego ni tibro regi to imiyi ka dipo ni ok nyal muonyo to inyalo miyi gi e tube. Irego gi to imiyi gi e tube. To bende wantiere gi yedhe mamoko mag psoriasis be michuoyo kaka sindan. Koro inyalo ketie mago ka ok nyal muonyo kisebede okang' ma koro inyalo muonyo to koro imiyi muonyo. Pien loth duoge wang'e to thieth mar psoriasis be ok wawe. Nikech ni wachno kacha ni en rateke mag del magore ok ang'eyo kantiere kaka inyalo geng'e. Ok inyal geng'e psoriasis ok kaka inyalo geng'o nikech maka kosechako gore gimomiyo lweny no chakore ok wang'eyo. Koro gin ema nyaka wa control cells be ema nyaka wa control mondo mi wane ni gipie ndalo te ma koro ok gigore to koro idak adaka ngima ma kawaida. Ponono ni ng'ato ne winjo chenro ni kata ne neno chenro ni to wiye wil gi gik moko te points adek madiher mondo mi kik ng'ato wiye wil godo nyalo bedo ang'o. Namba achiel kalagakla moro amora mawuok e pien kik ikaw mayot. Namba ariyo kik wang'iew yedhe e dukni mag yath ne tabu mag pien kapok ing'eyo ni to yadhno dhi konyi kata ok nyal konyi. Namba adek thieth kichako kamoro tineno ka pogruok ok ibed godo bang' ndalo. Wawach ni ichako gi dispensary kata health center dhi e osiptal mamalo mondo mi yud konyruok nikech ibiro yudo ni dispensary ok ibi yude dermatologist. Inyalo yudo dermatologist samoro sub county hospital kata referral hospital. Dhi malo mondo mi yud konyruok. Kik itho kamoro achiel nene kichune dispensary to en machiegni kodi mamane manyaka idhiye. Dhi malo kaluwore gi thieth
Kaeto bende wach maduong' mokalo nikech laktar molony ne weche mag pien del moro nyalo miyo tips ariyo adek kaka wanyalo rito pien del e yo makare kapok wachako deal kod psoriasis ma bende biro chuno ni ng'ato muony yath ndalo duto te mag ngimane. Gima nawacho ni nyaka ing'e ni pien dendi en aina mane to nyaka ing'e ni tang'o miwire dendi. Kik ithor ng'iewo yedhe e duka. Gini adwaro ni mondo awache machaka nwa. Kik wathor ng'iewo yedhe e duka nikech yedhe ma wathoro ng'iewo e duka gi ema medo kelo no tabu mane ok waikore negi. Koro wabeduru jok ma ohero dhi e thieth, ohero dhi e osiptal mondo mi giyud adiera kuom tuo ma gintiere godo mondo mi giyud chango mapiyo. Pien ok rudh gi sutru. Nasewache ndalo moko achaka nuoye. Sutru onge gi tich e pien del. Pien del layer mamalo no biro wuok mayom kende kiluokori. Sabun be ok ochuno ni nyaka iti godo mak mana kuonde ma ipodi nyalo golo bedo ni golo kuok kaka koro yuothe gene, chieke gene, kuonde go wayieni ni mondo iti gi sabun. Kuonde modong' ok ochuno ni nyaka iti gi sabun. Erokamano. Ai daktari, iwacho ni sutru ok ochuno, sabun bende ok ochuno. Inyalo lawri alawa tiwuok idhi. Timore maber. Nikech ang'o? Pien wuok kende ma kata ok irudhe gi sutru. Onge chilo mabiro mienore malich, mabiro tamo pi golo. Mak mana kopo ni mulo gik machalo kaka grease, samoro in mechanic, samoro ni tiyo tich mimako simiti, mani nyalo tiyo gi sabun mondo makogolo gi. To kok kitimo mago, iywe kaka koro ane office, kiwuok godhiambo, dhi tiyo pi kuomi ti iywe. Wauru chando pien, wawe chando pien del. Daktari adoko ni erokamano makende. Kuom kawo thuolo ibiro e studio wago mbaka kendo wapuonjore. Gima ineno ka link kanyo na temo paro kaka thothne joma mine timo. Iyudo ka irudho dendi gi sutru, samoro idhi salon iluoko ni tendi kod scrub kod weche makamago. Iwacho ni magi te useless. Bawa onge gima konyigo. Poni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye kachiel kod namba mar simu. Erokamano, kidwa yuda tinyalo yuda Homa Bay Referral Hospital, wuok tich nyaka tich abich. Kao kamano tinyalo yuda Oasis Doctors Plaza. Namba na mar simu 0712121 Mane namba na minyalo yuda go e yor WhatsApp kata inyalo goye. Inyalo nuoyo 0712121 Erokamano nya Dr. Lucas Oduko, erokamano makende kotende kod puonj maber mokalo mimiyo mar psoriasis. Tiwacho kacha ni mondo mi wang'i pien dendwa kwa nino gimoro modwa bedo magalagala to watema tek wachomre gi siptal tir to kikwa bar e ute mag nyiewo yath nyaka ne laktar. Erokamano. Ne daktari maro Dr. Lucas erokamano makende ne jogo momiyo chenro ni obedo kare. Enti mang'ongo mokalo nyakwara Mugia Jwanga duoko ni erokamano mathoth. Director wakachiel kod producer wagitiyo tich maber mokalo. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni kik gibeda mbaka. To weche ma Dr. Lucas opimo negi te matek mondo mi ketgi e tema. Ing'iyo pien dendi, irito pien dendi, ka intiere kod chandruok chom laktar tir molonye weche mag pien. Ani luonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo, oriti uru masani.